kawuono nitiere exhibition ma jogo ma nitiere timo ohala mayore bedo to wacho ni an atimo business machalo kamae gibedo kanyo jok moko bende neno business magitimo from countries ma 21 go te. Koro exhibition obiro timore kawuono bang'e aparo kiny tich adek biro bedo meeting mar Foreign Affairs Ministers. Mago jotelo mochung' ne tudruok pinje maoko mawuok e pinje duto. Pinje go te. Gima gidwaro timo gidwaro loso e weche mag arita kwe. Nikech e higni 5-10 mokalogi osebedo ka nitiere tulo mang'eny. Nitiere Sudan, nitiere Somalia, Ethiopia, Eritrea, Democratic Republic of Congo, Rwanda. Ma seche ma nitiere shida mag arita kwe kamano ohala ok timre mayot. Iyudo ka ng'ano madwaro dhi golo mola mantiere e Congo to nitiere tulo koro ok nyalo dhi. Ng'ano mane dwaro dhi uso olembege e piny mar chielo ok nyalo chopo nikech nitiere shida no. Kata wan watero ga chai mang'eny Sudan ma ndalo manyoche nitiere tulo mang'eny nyoche. Koro kiny gibiro bedo piny jotelo mag Foreign Affairs mondo giwach kaka ginyalo konyo siro weche mag arita kwe machandogi. Then tich ang'wen koro biro bedo heads of state summit mar jotelo mag pinje 21 go mabiro biro nikech kanyo ma gibiro hand over gibiro miyo ker ma Kenya nikech wane ma koro wabiro kawo ting' mar COMESA higa achiel mabiro mar bedo jakom mar COMESA higa achiel chakre kawuono nyaka higa mabiro. Koro mano e tich madwaro timore ndalo 3-4 gi, lakini mang'eny magidwaro loso en ng'iyo kaka wanyalo tiyo gi opportunity kata kapok wadhie kaka wanyalo tiyo kod opportunity mar romo mar COMESA masani koro bire pacho kae kendo nochakore odiochieng' manyoro biro bedo kadhi nyaka chieng' tarik 9 kata chieng' tich ang'wen mano mar jumani. COMESA kochakore higa mar 1994 nyaka sani wanyalo wacho ni en higni 31 kata higni 30 nyaka ne los riwruok mano mar COMESA. To priorities mage gin weche go mag free trade area, customs unions kaachiel kod weche go mag trade promotions. Wanyalo wacho ni gik moko adek gi higni 30 sani bende riwruok mano mar COMESA osekonyo godo pinje 21 manitiere e bwo mabul margi. Well, nitiere kama gisekonyo to waneno kaka wan jok mang'eyo waneno ni ne nitiere opportunity mang'eny ma ok gise tiyogo, lakini nitiere kuonde ma gisekonyo nikech nitiere more business information ng'eyo ni ka in jaohala mantie Kenya kae ang'o ma ditim Rwanda kata ang'o ma ditim Zambia kata ang'o ma ditim Libya kata Egypt jok mantiere kanyo. Koro mano kama gisekonyo nikech gise kelo business information ne jogo madwaro timo ohala kuonde mopogore. Mano gimoro achiel ma gisetimo. Mar ariyo gisetemo timo gimiluongo ni harmonization mar trade procedures. Koro awach ni wuok kae idwaro dhi uso bege gi moko Uganda. Nyaka giwuok kae gidhi kale border ma Busia kachacha. Mondo gikal kanyo nitiere gik manyaka tim, nitiere certificate manyaka ibedgo, nitiere test manyaka gitim ma ging'e ni gimidhi uso pinyno be en gima ber ma ing'eyo gik moko kaka standards gi gik ma kamago. Koro gima COMESA osekonyo be timo harmonization ma tiende ni kiwuok ka tidhi Uganda tiyudo ka standard go gin gik ma chalore. Kata kidhi DRC tiyudo ka chalore. Koro mano gimoro kendo ma COMESA bende osekonyo. Moro kendo ma gisekonyo en ni ing'eyo ni jok matimo biashara dwaro ga ni ging'eyo luasi mar kaka gitimo ohala. Sana wach ushuru. Ing'eyo ni sama ipango tiji dwaro ni pango king'eyo ni higa ni kata higa mabiro kata higni 5 mabiro abiro chulo ushuru maromo nade. Koro gimoro kendo ma gitemo tiyo gi sirikende mantiere e chiro no ni gi harmonize ma ng'at ma timo ohala e group ni te ging'eyo kata gin gi expectation ni policy ma country ni policy ma piny machielo ni biro bedo nade higa mabiro. Koro mago gik ma aneno ni giseteme, lakini ng'eny ne aneno ni osebedo ka wan gi opportunity mang'eny ma ok watiyogo higni 31 mosekalo. Iwacho kanyo makare kendo adwa ni make gi kanyo wantiere kod opportunities mang'eny ma pok watiyo godo. Penjo eni bende jopiny ja Kenya matimo hala an kaachiel kod in kaachiel kod nyakwara Mugia Jwang' manenowa bende wang'eyo opportunities gi